En twak mabende ochako okinyi makawuono kabende nyaka sani pod odhi nyime. Jo Kenya mapacho ka kod mago mabende yudore e pinje maoko oriwore kanyakla kabende twak ewi pek mabende Kenya kalie kanyakla kod kelo lokruok makare e piny owacho mapacho kendie pod dhi e nyime. En twak no mabende nochako kidwaro ni mondo owe thuolo rawera miluongo kanyero ni Billy Simani mabende nyaka sani oseyang ni osewe thuolo. Kata kamano onyuolore kendo odhi e weche mamoko moting'o weche mag telo mapacho ka paro mar chik mar omenda mahigani e kind mamoko. Waluwo matut wach machalo koda manero kabende e jumani duto te lweny osebedo ka ng'anyo maka kod kacho osebed kitimo kod rowere mapacho ka mabende ong'ere kaka Gen Z kabende obila iseyo kuom tiyo gi teko mathoth mabende osemiyo nyaka sani oseyang ni rowere ariyo owito ngimagi. Magi duto wang'iyo e odiechieng' makawuono kabende bang'e wadhi bedo koda twak marwa mar mine wacho kawuono wang'iyo ting' ma wakeni bende okawo e ng'anyo mabende dhi nyime gi e pacho kae. Weche ma omiyo pek gin magi. Maheo jo Kenya 50,000 nochokore mbui mar X kawuono e twak mar arieya ewi kaka sirkal oserem dewo joge gi paro mar kelo lokruok e telo mapacho ka. Apisi mar okwach kich manyo rowere mosebedo ka bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda e pacho ka. Gikone jang'ad bura Monica Kivuti manochiel gi magina e Doma Makadara oiki e dalane mantiere Yata, kaunti ma Machakos. Wechegi bende iyudo kokalo e mbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube ka ote magi bende warwako kokalo e lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Rowere mi paro ni ema otelo ne ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda e pacho kaendi koro ywak ni ngimagi ni kama ng'aw ka giwacho ni obila mag okwach kich manyogi gino momiyo moko kuomgi osedhi pondo. Kata kamano rowere go wacho ni onge ng'ata ng'ata mosebedo ka dhirogi mondo gidhi e ng'anyo to pek mar ngima kod usuru mathoth ma sirkal jugo kuom jopiny ema dhirogi mondo giping paro mar chik mar omenda. Joyce Oduor gi ler mathoth. Meche gi meche mag rowere mag Gen Z osebedo ka wuok oko mar bago ng'anyo mamuol mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. E ng'anyogo mane obagi chieng' tich ariyo kod tich ang'wen jumani e thoth counties mapacho ka, rowere go osebedo ka manore mana gi simbegi mag ong'we yamo e lwetgi kaachiel kod oboke ma ondiki andika makwedo paro mar chik mar omenda. Kata kamano, moko kuom rewere go sani koro dhi pondo ka gilieko ni obila mag okwach kich manyogi nikech chich ni gine magitelo ne jong'anyo. Nyadendi Beverlyn Kwamboka masani odhi pondo wacho ni nopondo to kwinjo maling'ling ni nitiere joma manye. Thursday and Friday I had a training in Westlands for a very different thing. My chipo mwitu is on. Nikiwa Westlands, sistangu ananipigia simu ananiambia kuna probox imekuja hapa na some 3 guys. Mmoja amevaa kile half coat kile kimependwa na polisi, mwingine alikuwa amevaa glasses and the other one was just a tall na amevaa cape hivi ile ya kujifunika. Eti wanakutafuta. Nikamuuliza wamesema wanatoka wapi? Eti ni watu wa Twitter wamekujia chipo. I'm like watu wa Twitter wamekuja je na probox shwari. Watu si wajinga bana. Kwamboka medoni jogo ne omanye nyadiriyo e kare mar ohala gino mane okelo ne chich maduong' ka osiepege bende nosechako nyise no dhio pondi. There's no way watu wa Twitter kujenga hapo kunitafuta chipo wakinikosa they just eat and take photos and go. Unaona? Hawa ni wagani wananitafuta siku mbili continuous. Na wanataka nini? And then my Twitter DM was so many guys telling me please run for your life. Location yako definitely inajulikana because you keep tweeting where you are. Please run. Yeah. Nyakasani rowere mosedhi pondo wacho ni manyogi mondo giyang' ng'ama sirogi e bago ng'anyo gino ma Kwamboka wacho ni pek mar ngima kod lit mar chulo usuru mathoth ema dhirogi mondo giwuog oko. The reason for threatening us and arresting us is simple. One, they want to know who is funding these demonstrations. To answer that, nobody is funding us. This is organic, authentic. Sisi ndio tunajifund. Ile 50 bob yangu nimeuza chipo na panda gari na kuja tao. We are being funded by njaa, unemployment na hizi taxes. That's what is funding us. Energy, we are motivating ourselves. Nobody is funding us. Okil Kamaloka Willis Otieno wacho ni kinde ng'anyo mar tich ariyo kod tich ang'wen jumani obila nomako rowere mathoth ahinya to manyiri ataro mar chik. Kata kamano nowegi thuolo. Ne wayudo ka moingo ji 200 nomak Bokane Central Police Station. Jomoko 17 noter kama kunji police. To gima duong' ne ni ng'eny joma nomak chieng'no chieng' tich ariyo ne gin joma mine. Nyiri matindo. To police manomako jogi gibende kata kani penjo gine omak gine ang'o ok ni nyalo wacho. To koro kane wasedhi station mag obilago
to waketo negi pressure jowa manomak duto nowegi mane free bond onge pesa mane chulo mondo we ng'ato kech gima ne nyamako ne ng'ato ni bende kani penjo polis gima long onge gima ne ginyalo wacho. Bende okwedo kang' mar obila mako rowere mang'anyo to ilal kodgi ma ok tergi e tesind obila mora mora. Gima obila timo ni en gima rach. Gima okwa kich timo ni gimako jomoko to gitergi e police station ok giregister gi. Koro gichal gima gilal kodgi. Mano en ketho chik mar pinyni. Kendo gimoro ne obila timo ni gioro jomoko ni mondo kweth joma giparo ni motelo ne gini. Gima dwa nyiso obila ni onge jatend gini. Ma en gir japiny. Kata obedo ni obila buogo ngimagi kendo koro ngimagi ochung' e sama gipondo, Kwamboka wacho ni ok gibidok chien kendo pod gibiro dhi mbele kod ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda. It's happening because I'm fearing for my life. Me personally, shambia wazazi wangu, it is that messy, it's bad. I even tweeted and said, just in case they kill me, guys, please continue with these demos. Our lives are in danger. Tumeanza kuthreateniwa, we are being cracked down. Sahi hata hatuwezi fanya anything because the government is doing everything and anything to get hold of us. Wanataka kutushika watupeleke huko ndani, being a weekend, by the time Monday imefika wametutocha ya kutosha, and they want information from us that we don't have. The only information we have is to reject the finance bill. Rowere mathoth mosebedo ka ng'anyo sani opondo ka gilieko ni ngimagi ni kama ng'aw, moriwo nyaka jakedne ratich oganda Boniface Mwangi masani opondo tok neno ka nyamburko moro luwe odiochieng' manyoro e kar kano ringre Masiti, nyamburko mane ochich ni en mar okwach kicha. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola mar Evans Karitu ma jahigini 21 nigi kuyo bang' wuodgi ne wito ngimane chieng' tich ang'wen bang' yudo hinyruok mar mkebe mar iro malungo wang' e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik ma hik omenda ma higani. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lerono, familia no seyo bila kuom tiyo gi ang'eng'e e kweyo ng'anyo makamano ka koro gidwaro mondo kaw ondamo mar chik ne obila mitudo koda nek mar wuodgi no. Maringre gi sechegi okane kar kano ringre mar Kenyatta. Ana Waidhanjo dongi kuyo. Bang' ne yudo milome manyise tho wuode ma jahigni 21. Evans Karitu ne en achiel kuom rowere mane owuok oko mar ng'anyo mar kwe ka gikwedo paro mar chik ma hik omenda 2024-2025. Evans nowito ngimane e sama ne odhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Kenyatta bang' kane okebe mar iro malungo wang' ne goyo duong'ne e kinde ng'anyo no. He was hit by a tear gas container on his private parts, so he was not able to walk or do anything, and he brought him to Kenyatta National Hospital where he was admitted, and before we reached here yesterday he passed on. Tuliona mwili tukaona ni huyo kijana wetu alipigwa na askari na tear gas the private part yake. Sasa wakati tulikuwa nataka kujua vile tunaweza endelea ama kupata haki yetu, kujua mambo lazima tungeisikiza kutoka kwa hawa wameka mwili. Wakatuambia lazima tukuje huku Monday ndio tufanye postmortem na achukuliwe fingerprint. In entire of my life I've never seen a man writhe in pain just like the way Evans was. He kept on crying and literally screaming the whole journey, holding his testicles. I want to say he had the whole of his testicles had completely burst, and we took him to the Kenyatta National Hospital. Tipo makama biro donge pach nyamioni mayangore ni koro wito nyathine achiel kende mani odongodo. E kodwe mokalo, Evans mane en nyathi makayo ne owuok dalagi kendo biro Nairobi kama nokodo ot e kar dak makasarani e bomano. And he kept on saying that I really want to talk to my mom, and please, I love you, mom, and this is very unfortunate. I feel very bad, and please, government, this is a wake-up call. This is not a fight that you're supposed to end young people. Mabedo tielo machielo maobila iketo e nyong'ong kaluore kod kit teko mathoth magitiyo godo e keyo jopiny e sach ng'anyo pacho ka. Demanding for justice for my nephew. I'm his auntie, and he's only 21 years old. We demand for justice. This is the effect of police brutality. Misuse of power, abuse of power, misuse of public resources, the tear gas that they are throwing at peaceful protesters. And we are saying that as we speak, there are very many people who are still in hospitals who have not been identified. Anyolani koro dwaro mondo tim nonro malongo mondo bila mitudo kod nek rawerani kauni ondamo kalure gi pen chike kaka owinjore.
If they keep on saying that these people don't have anything to do, it means we'll have a lot of time to be there at the street. Matimore sama lipode maka kod kacha. Osego kalure gi kit kaka obilane rakore gi jopiny e kinde ng'anyo machieng' tich ang'wen no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Twak mar mbui mar sundo bila kod piny owacho wera Billy Simani mwere kaka Crazy Nairobian no nyago lemo tok ma heo jo Kenya makwan go heo 50,000 chokore mbui mar X gi thor wach makamano. Twak mano chako mar manyo achiel kuom gimano Crazy Nairobian no chopo nyake choko paro ewi loko telo mapacho ka. Jotelo mano donje twak no bedo gi sama tek koketgi gi duoko penjo ewi kaka sirkal tayo chendo mapacho ka. Gikono eno we thuolo ko kete sendo bila mamudhaiga. Billy wachore no lal kuwoke ode mayudore kar dak mamui hoko tich ang'wen tok make kodo bila. Tunataka utuambie Billy yako wapi na mbona hapatikani and why we are not allowed to see him. Watu wametembea police stations kumtafuta. He has not been booked at any police station, yet he is still missing, out of contact. Simu yake imekuwa confiscated. So we need to tell us, where is Crazy Nairobian? I didn't come here to speak, as many of you have said. I came here to listen. And sometimes it's not about what you say, it's about what other people say. Sometimes also it's not what is right from your own view, it's because those you lead, what they think is right. Romoni mar mbui no kelo kanyakla maloyo ji 55,000 katwak no donje weche mag paro mar chik mar omenda telo mapacho ka nek mar jong'anyo e kind weche mamoko. I'm ready to help. Yeah, we're already asking for your help. That is what that's why you're here. I've heard you and I'll pass the message to the relevant authorities. Asante sana. Please. Joti kod mbui mane nigi ichwang' notiyo gi thuolo no mar loso ewi pek magikalie e weche mopogore pacho ka. Mtu amegraduate, amfanya computer science, ako software engineering, very intelligent young man, ana job. Anakaa nyumbani, mamake kuja jioni, payslip imekatwa, kesho naambiwa wahame, wameishi hapo miaka yote. So anashindwa tutaenda wapi? The fuel has fuel levy, there is road levy, there is additional taxes on fuel. You buy bottled water. The plastic that the Muindi uses to manufacture, the plastic is taxed, and the wrapper on the bottle is also taxed, and then the water is taxed. The water by Keringet is taxed, and then you pay income tax. You pay NHIF, which has not worked well. Then now they introduce SHIF. Negiseyo piny owacho kod jotelo kuom tiyo marach kod omenda kagiwacho ni osuru michoko kuom jopiny ok tim tich madwarore to donjo mane ofuko jotelo. These people are eating our money. That's why you will see people like Kimani Ichung'wah taking a helicopter ride from Nairobi to Thika. Place unaweza lipa 150 ama 200 kuenda, siku hizi wanaenda na helicopter. 1.9 billion ilienda. Mse alikuwa involved, saini MP. Nothing was high. I think it was given like a jail term of 6-7 years. And then when the new government came in, of course games played around na sayako free, saini member of parliament. Ginyiso rowere ahinya mag Gen Z mondo okaw thuolo ni mar ndikore kaka jolutombolo kendo lutombolo kochopo kinde yiero mabiro. There is this idea out here iko kwa Gen Z and some millennials that you can't vote. Ati mimi siendi kupiga kura, wataiba at the end of the day. Giwacho ni kata bed ni od bura no kadho paro mar chik e somo mar ariyo pod gibiro dhi mbele kod ng'anyo e juma manyien ka gikwayo joma tindo owuog oko kendo dhi mbele kod lweny mar keto telo manyien. Whether utaenda maandamano or not, I have a message for you. Unaweza kosa kuenda because of unavoidable circumstances, but make sure uko online, nunua data. Amuna, come to my DM, hata mimi ndanunulia some of you. Data tuwezi kosa hiyo pesa ya data. Si ati niko na pesa lakini ya data tuwezi kosa. Tutakuwa online. Online activism. Wengine wakiwa kwa ground. We need to show these people on Tuesday that we are not funded. Jotelo mopogore no donjo e twak no koting'o mbui mar jatend piny William Ruto, jaloso elo piny owacho Isaac Mwaura, Hussein Mohamed e kin mamoko, ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki no donjo kuom dakika matin to wuok. Ndalo ariyo tok jod bura atimo mosa ndalo ariyo kende tok kanyero jod bura 204 kadho paro mar chik mar omenda e somo mar ariyo e bura maduong' mapacho kae. Moko kuom jod bura mano kadho paro mar chik makamano osebedo ka yudore matek e lwet jopiny
lwet jopiny. Odiochieng' manyoro chenro e boma ma Bondo nochung' tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda kuom luto ombulu masiro paro mar chik mar omenda ma higani. Penjo en ni bende jopiny nyalo thicho oko jaod bura mantiere e kom. Sharon Ong'ao loso gi okil manigi lony e wi chike ma pacho ka e wi okang' ma kamano. Jopiny osebedo ka chwalo ng'ur mag-gi ne jod bura mane okadho paro mar chik mar omenda jumani. Ka nyaka sani thor weche mag thicho oko kendo kwedo jod bura ma kamago e rombe magalamoro. E mbaka mosebedo ka goyore mbui. Jaod bura ma Dagoretti South John Kiarie ne ogone koko gi jopiny e kinde manotemo twag gi jopiny e nyasi moro mar iko tok luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higani. Okang' manochune mar ng'ado twak mare gi e kore. Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi bende odiochieng' manyoro noyudore kama tek e kinde manotwak e romb galamoro e kanisa kanotemo lero ne jopiny ber ma gibiro yude paro mar chik mar omenda ma higani. Kata kamano, jadolo ne okwere mondo kik olose weche motenre gi siasa e nyasi mar kanisa. Nimemaliza baba. Nimemaliza. Unaingia siasa? Hii sio siasa baba, ndio najaribu kukusa kwa kidogo. Nimemaliza hii siasa. Baba nimemaliza. Kanisa sio siasa. Nimemaliza baba. Tuonyeshe vile unajua mambo ya kiroho. Sio. Si nimekuonesha mara nyingi baba, mimi najua mambo ya kiroho. Mimi ni mtu yako hata unajua mambo ya kiroho. So Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bang' luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda, jaod bura ma Lamu East Obor Weda Mohamed bende ne oyudore kama tek e kinde mane okwede gi jopiny bang' chopo e romb galamoro mong'ere kaka Jumuiya ya Pwani. Kama ni ng'ombe tulipiga wazi wazi, na ikija kesi tena Jumanne nitapiga tena yes. Kopogore gi jod bura, nenore ni kata jotije mamoko mag sirikal bende ok bibedo negi mayot mar loso e romb galamoro. E nyasi mar choko omenda mar timo kopo mogik ne jalombo ganda mosenindo Fred Omondi, mano bagi magawa moro buore Nairobi. Jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba ne oyudore kama tek e kinde mane odwaro loso gi jopiny. We recognize that energy, we appreciate that energy. But we shall pay respect to Frederick Omondi tonight. Kaluwore gi oboke mar siro ng'anyo mamuol mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani, mabiro bedo ka dhi nyime nyaka juma manyien. Chieng' wuok tich mar juma mabiro, rowere osingo mar bago ng'anyo nyaka apise mag jod bura mag-gi mane luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda. Ng'anyo makamago gi singo mar chwalo apise makamago mantiere kar chung' od bura mag-gi ka gisingo mar choko sei mar golo ya PC jod bura makamago. Penjo en ni, okenge mage mowinjore japiny kawo mar thicho oko jaod bura mare? Okil Charles Midenga en jalony e weche mag chik. Kidwaro luongo jaod bura mondo odog dala, to mokwongo ni nyaka irit higni 2 bang' yiero. Mano ing'eno opogore gi governors, case governors odiochieng' achiel nyalo bedo impeached. Koro nyaka higni 2, kasi kawo sei. Kisekawo sei tidhi e high court, idhi e doho, time idhi tero petition mondo irikole. Kata kamano, okil Midenga lero ni samoro dhiro dwaro mar thicho oko jaod bura ok nyal bedo mayot, kaluwore ni chike makamago jod bura emosebedo kakadho. En ng'wech mar tipo ma ng'ato dwa timo. Ok rach, kata ka ng'ato temo ni dwaro golo, at least neno ni nitiere movement moro mitimo. Odiochieng' manyoro, chenro e boma ma Bondo ne ochung' tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura margi Gideon Ochanda kuom luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda ma higani. Okil Midenga lero ni Ochanda luto ombulu mar siro paro mar chik mar omenda ne odhi ataro mar gima joma noyiere dwaro. Jok mano nyeri konyisi ni ok wadwar bill ni, to ok inyal dhi ni itimo gimopogore. Wenge duto koro rango od bura mar neno ka gibiro puodho koso wito oko paro mar chik mar omenda ma higani chieng' tich 2 mar juma mabiro. Tok mano, paro mar chik ni biro terne jatend piny, migeno ni biro chuo koke e chik no chieng' tich 4. Midenga kata kamano lero ni jopiny pod nyalo dhi e doho mar kwede kata tok puodhe kaka chik. Kata kokadhe, pod wanyalo dhi e doho. Kata mana mar Finance Act mar 2023, dong pod wanitie doho nyaka kawuono. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.
Tend Azimio la Umoja kwayo jood bura mage mondo ohore kagirito ote margi motelo ne somo mar adek ma paro mar chik ma hik omenda 2024 e od bura chieng' tich ariyo juma manyien. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi wacho ni sani gitemo sumo paro mondo okony e chiwo kenge makare mar loko parono mar chik mar omenda. Wandayi ne lose kar chung' od bura ma Ugunja kama nokwaye horuok ne jopiny kendo puoyo rowere kuom mago magitimo e kwedo parono mar chik. Jowa mang'eny ma jood bura bende ose oro ote ni clerk mar od bura ka gin kod paro mar loko chikno kochopo e stage mar third reading. To kata kamano gisani gima watimo kaka jo Azimio en ni watimo consultation. Okay? Wabiro chiwo yo malong'o kata makare kapok ochopo tich ariyo saa 3:30 okinyi ka bunge chako tich. Koro jowa hora hoya nikech wamawach malich mok wanyal weyo odhi kamano nikech jopiny ok karombgi okwedo chikni e yo mapok otimore nyaka nini. Omiyo wan ok wanyal umo wang'wa gima jopiny wacho ka dino itwa ne gima timore oko kaendi. Moko kuom jotend Kenya Kwanza dok ne jood bura 204 manokalo paro mar chik ma hik omenda ma higani. Giwacho ni parono biro konyo ochumi ma pachoka e konyo keto tije ne rowere kachiel kod konyo kelo dongruok mane gisingo ne jopiny e kinde ma yiero ma higa 2022. Kotenegi kod jood bura ma Nyandarua Faith Gitau kachiel kod jowetene ma Masabit Anwa Muradha, Naomi Wako kod jood bura ma Dagoretti South John Kiarie. Jotelogo owacho ni tend Kenya Kwanza oketo maino e timo gigo makare kendo medo ni ok bibuog kaluwore koda chung' magikaw. Jotolgi ne lose kanisa ma Museveni SDA e kachung' od bura ma Ol Kalou e kaunti ma Nyandarua. Sio makago makani na stress. Na todo mobuge murata wito na kene murata wakanitha Mungu akubariki sana. Kenu mwadhani agocho. Amen. Karibu hapa mbele. Just say a word. Mchungaji kwa kubali mwalimu. Finance bill ni ile ambayo inawezesha mahitaji haya yote ambayo mko nayo wana Nyandarua yaweze kupata hela ya kukimu miradi hiyo ambayo mnaitisha wajumbe wenyu. Mimi nilifanya hatia kuenda kusema yes kwa watu wetu wa Dagoretti wapate maendeleo. Sisi tunajua ni nini kizuri kwa watu wetu. Sisi mulitutuma bunge tuende tukawatetee ndio mpate barabara, mpate stima na zile vitu zote ambazo mulitutuma tuende tukawaletee. Kwa hivyo mimi nitasiti kuwaomba na hawa viongozi. Me I'm ready to walk this journey with all of us. Hatuwezi kuacha mtu nyuma. Hata wale wanapiga kelele nitatuma hawa viongozi wawatafute wawalete. Tuwaambie mumepotea njia, rudi nyumbani. Ndio tutembee pamoja. Hata nyinyi ndugu MCS, may I have tremendous respect for you and I'll work with you in every way possible. Kawe wechego mag paro mar chike ni jang'ad bura Monica Kivuti manochiel magine boma Nairobi samano yalo bura e doma Makadara ne oike dala ne mantiere kachung' od bura Mayata kaunti ma Machakos. Kano lose nyasi mar ik mare jalup jang'ad bura maduong' Philomena Mwilu owacho ni nek mar jotije doho nyaka rum kendo medo yango ni nitiere ji mathoth mosetem mar kawo ngimagi mano apisas mag doho. Jogo mano loso bende e ikno okwayo mondo arita kwe oridi e doho duto ma pachoka. It doesn't matter. For me, it does not. That Monica was discharging her constitutional mandate from attend. Her life should not have been taken away while she was doing her work, or indeed anywhere else. The Kenyan judiciary does not need tokenism. Please. They just have to get what they have to get to make this country better. We have a problem of mental health. Some of these, I don't know, citizens, Kenyan citizens, if you go to some of these rehabilitation centers in Nairobi and all over the country, you will find them there.
What is the government doing about this, our people, with mental? Ero kamana inya komedo mana bedo kodwa e weche manyien mago mag oimore kawang'iyo weche mag paro mar chik mar omenda ma higani mabende osebeda ka ilose e jumani duto te. Owino Janabi kantiero yani Masai Ruto tiyo gi polise marach. Polise oket mondo orit jopiny ok sandogi. Ngima tek to ta asiro rawere mang'anyo mano Junior Odira kawuok kudho. Ka bende ote machielo Odhiambo Janamba ka Piyo Jaseme iwacho ni hawi maber ne skunde mopogore e Odhiambo makawuono. Eriko Pepo iwacho ni neno Ramogi maber kabisa ka entiere ka Julu Mambo leo. Eriko Demo ka achunge Kanyamkago jailieta sirkand Ruto chalo sirkand Farao. Sakayo ko idwaro ni mondo okwede gi teko duto te. Machielo bendi nyisa kendi ni Owino Janabi erokamana inyaparo ni otelino bende aseyudo. Evangelist Kevin Odoyo agutu kata doso mar Kakelo Kamroth. Rais marwa onego odog chien e wach mar finance bill ni kendo winjo ywak ma jopiny kendo pek ma jopiny kalie. Erokamana inya kuom ote gi go duto te. Wadhi e yweyo machok to kapok wadhi en mana kanyero ni wendo wa mano mara mine wacho wasekre godo kendo oritowa e studio ma Kisumu. Waduogo kode en achiel kuom rawerago mabende nowuok oko e ng'anyo e juma mabende osekalo ni. Mine mabende ywak e wi pek mar ngima. Obotwa kode e chung ma wakeini e ng'anyo mabende dhi nyime pacho kendie. Waduogo mana bang' kinde machuok. Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibeti at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Ninja the entertainer. Nongai DJ Smollett le principale la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tudrikod wa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dere. Jakresa fagachia nyakasa achiel Odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pink motivo na edro. To yekanye bakin jangolo mar Juma. Nekoro mwenye wangu kumotigo madino system, kumotigo za ikona gadanga, kumotigo Joski Kiambukute. Keso kwa ngeso wangi sinango. See you there. Bonaventure Ngogo Chris. Jumani duto waseneno ng'anyo mar were ma pacho ka osebedo katimo mar kwedo kendo sundo jo od bura kikadh paro mar chik mar omenda ma higani.
En ng'anyo momako wang' ok mana jopiny pacho ka to nyaka pinje ma oko ka nyiri matindo bende nodonje ng'anyono ka giwacho ni ne gikawo ting' maduong'. Dibed ni en mana mar kwedo medo osuru ne taulo mag ria kende. Emene wacho watude kod achiel kuom jong'anyogo Donfin Achieng' Mreri ma bende en jakedne ratich oganda. Watude kod achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisumu. Oimore Donfin idhi nade? Oimore adhi maber. Inyalo mana ulo ne joneno ni in ng'awa? An iluonga ni Donfin Achieng' Mreri, aja bet ma Kisumu, adak Kisumu kendo atimo ohala mopogore opogore Kisumu. Donfin, juma mokalo ka bende kaunti ma Kisumu kata rowere ma Kisumu nowuok oko ka dhi ng'anyo. In achiel kuom jogo ma bende ne owuok. Ang'o manoteri? Gima notera ahinya ahinya ng'anyo en finance bill ma wachne osebedo matekni. Finance bill no kana go through it, kana some, aneno koting'o gik mopogore opogore ma inyo mine kaka an, kaluwore gi yo sanitary towel kendo yor pampers ma watiyogo kaka joma mine ka wakonyore. Iwacho kanyero ni nikawo thuolo mar some ka bende waneno ka jotelo mathoth seyo rowere gi seyo Gen Z ma bende giwacho ni wuok awuoka oko kanyero ung'anyo to kia gimomiyo ung'anyo ka bende odiochieng' manyoro ni nyisou ni mondo udhi usom parono mar chik. Iniwacho ni isesome. Kopogore kod gik moko ariyogo, ang'o kendo ma bende ineno miparo ni hinyo rowere kata joma mine ma pacho ka? Chien kanyo matin awacho ni aja ohala. E ohala kae, the finance bill ni tacha in terms of imported goods. Yes, auso mutumba as a side hustle man godo. To ka tax omed in terms of imported goods kana neno ni excess duty mar imported goods are from 2.5% to 3%. Mano dhi inyo bei mag lewni mwawaro gi kaka wauso gi. Koro mano bende ni kanyo mane chanda ahinya kalure gi bill ni. Komed gi gik mopogore opogore nikech wa market social media platforms to kanyo be imede ushuru madhi inyo kaka wa market. That is another problem mabe naneno. Tainya masebedo kang'iyo ma aparo sana en kang'iyo manifesto mane UDA nokelo. Negi wacho kanyo maber ni mine kwa konyore to ibro miwa pampers 3 months nono ne nyithiwa mwanyuolo. To sani kachaka ng'iyo taneno ka ichaki medo tax ewi pampers go. Koro apenjora ni to kara ang'o madhi mbele? Wadhi kanye kaka oganda? To ang'o momiyo imedo hinywa? Emomiyo naneno ni nyaka wawuog oko matek mondo waked gi gik moneno ka richo malure gi mago. E skunde ng'enyne ineno ka ji odhi skunde, well wishers odhi e skunde. Ineno ka wating'o pampers, not pampers, sorry, sanitary towels. Wating'o ne nyithindo manyiri kata kidhie homes ma nyithindo nitie, orphanages ka wadhi tineno ka ng'enyne wating'o gik moko kaka sanitary towels mondo wapog nyithindo manyiri. Ma kende nyiso ni tek mondo nyithindo manyiri access sanitary towels e yo mayot, nyiewo gi tek. Ka koro 50 shillings emosebedo a problem ne oganda mang'eny e yudo sanitary towels gi. To koro makoro imede ni dhi bedo nang'o? Magi penjo ma wapenjore ahinya. Gimoro kaka mkati, ma gima nyithiwa chamo pile pile, kata wan wachame utewa pile pile. Imede, dhi bedo nang'o? Ngima dhi bedo matek, moingo kako osebedo matek ni, to inyowa kabisa. Donfin, gima nachaka neno en kar lo. Ineno ka sani
kinyiewo lo tibro chalo ng'amo lease loan no nikech isiki chulo some amount of money yearly madok ne sirikal. Ichalo ng'ama o lease sirikal o lease ni lo ichulo gi iga ka iga. Koro wadhi kanye kaka oganda mane mahinyowa kaka youths ka wang'iyo future wa kaka nyalo bedo gi kaka dhi bedo emomiyo owuok oko motegno mondo waked gi bill ni. Dolphin ka wadokane weche mag taulo mag riagi nikech ne waneno ka giwacho ni giketo lokruok mopogore opogore makoro giwacho ni taulo mag ria molos pacho ka to ok bi yudo osuru ni mak mana mago moa e pinje maoko. En nitiere shida gi molos pacho ka mokwongo penjo ma ng'ato bo penjo be nitiere mago miloso e pacho ka maber ma bende jopiny kata kaka joma nyiru nyalo tiyogo? Aserito ng'i ahinya neno ahinya ka nitiere miloso pacho ka to gi sani ok apar ni nitiere miloso pacho ka to kata ka nitie to ok apar ni aseneno. Koro kapod warito mabro biro kampuni mabro biro mar loso nwa dhi bedo nang'o nikech wanyalo rito kampuni go mabe warit matamre gi nono mok wayudo gi. Koro wadhi timo nang'o kapod warito mibro los pacho ka. Ka bende ichaki kelo wach machielo mar lo ka bende kawuono ni en odiochieng' no ero ma bende idhialo mondo liete. Shida maduong' ma bende wacho ni gikale en wach ni mar lo ma bende mayogi. Ahinya pacho ka waseneno ka joma mine ka kochope weche mag lo gi to ntiere kaka irocho ratechgi ok giyude yo makare, joma onyiewe bende bo yudo ka imayogi. Ne wakeni ahinya wach mar loni ma bende piny owacho kako kete ni en koro ochalo hola ma bende gimiyo japiny. Ne wakeni mendi dhi medo bedo manade? Dhi bedo matek kalure ni seche moko iyudo lo ing'ama miyo ma seche moko ni kata dala to maybe jaodi notho koro iyudo lobni koro dong' ne in. Koro seche moko onge tich moro malong'o mitimo mading ichul godo lobni iga ka kidware no. Koro kokichule to itemo wacho ni government nyalo kawe kendo. Mae dhi medo hinyowa kaka oganda. Onego wakwed gini financial bill ni e okang' mamalo. Oting'o gik mang'eny ki go through it oting'o gik mang'eny mahinyowa than makonyowa. Emomiyo watamre ni kik wa amend the financial bill but we reject the whole bill. Oting'o gik mang'eny kabisa mahinyo oganda. Kaka bed ni koro ero osekalo somo mar ariyo kendo koro jod bura waneno ka iseyo moko kuom gi 204 ma bende nokadho parono mar chik. Eni koro ang'o madhi timore mbele ka uchomo kanye nikech nenore ni ero koro en gino mochomo dhi bedo chik. Ang'o ma bende koro timore e juma manyien? Bill nokalo second reading kendo aparo no dhi e committee stage but wadwa medo ng'anyo, wadwa medo chung' kanyakla kaka youths mondo waked gi gini ma end sure ni gitimo kaka wadwaro. Piny en youths, en oganda. Ka oganda odagi gimoro to nego beni sirikal ng'iye matut to neno ni ang'o momiyo oganda ma wachung' negi tamore gini. Nyiso ni gini nigi shida kama. Onego waloke e yo machielo. Koro nyaka wakeda gi gini kendo wabro medo ng'anyo kendo Tuesday wan e ndara to Thursday kendo wabro bedo e ndara. Wabro medo ng'anyo kabisa mondo wit financial bill ni oko. Dolphin aneno ka ng'ato oro ote kendie to penjo ni to ang'o momiyo un kaka rowere, ang'o momiyo un kaka joma tindo ahinya manyiri, ang'o momiyo uwuok oko sani nikech pek mar ngima ni ten gima osebedo, ang'o momiyo uwuok oko sani to uchano dhi nyime nyaka karang'o? Wawuok oko sani motegno nikech gini donjo nwa in a personal way. Odonjo nwa in a personal way kidwa mednwa ushuru always ma watiyo godo dwe ka dwe to kendo imedo
nwa e pampers mawatiyo godo kuom nyithindo bro keto ngimawa matek kalure ni seche moko nyithindo manyiri moko nyuol to kata joma konygi malong'o onge. Koro magi momiyo wawuok oko motegno kaka joma mine kaka joma nyiri mondo waked gi financial bill. Erokamano ahinya Donfin. 2024. Erokamano ahinya ka bende ote machielo ma bende aneno ka odonjora kendi en kaluwore koda sigana ma watimo odiochieng' manyoro. Weche mag chan, weche mag yudo taulo mag ria nyuolo weche mopogore. Nyithindo ma bende dhi ka tedo kapod gitindo, joma mako iye ma omondo kanyakla kod landruok makute mag ayaki. To mendi en gi sani ma bende bech taulo mag riage pok omedre. Usuru moro ntiere mano oketnegi to pod idwa ni omed juoge. Iparo ni lweny ma bende igoyo ne kedo kod weche adek gieki bende bodhi kare kaluwore koda usuru midwa ketni? Ka ushuru ni oketi to lweny ma wago ni ok nyal dhi kare maber. To kwa kedo kode kaka joma youth owuok oko mondo ked kode kaka wadhi kode ni to ka wamedo bedo united mwa bedo kanyakla mwa fight gini to an gi hope kendo an gi strong belief ni wadhi nyalo to sirikal dhi winjowa. Machielo bende ote ma bende pinyu to okuluor uneno kaka ntiere watimo mos ne familia mar jogo eko ma bende owito ngimagi, jok ma bende pod idhi nyime mar mako e kind weche mamoko ma bende osesego do obila ma bende timo ne jong'anyo ma bende ng'anyo mamuol. Okuluor mane penjo ma ng'ato penja kae. Luor bedo maonge kalure ni unity is strength. Ka oganda mang'eny ochung' kanyakla e agenda achiel, then luoro bedo matin. Mane mamiyo wa the hope to continue, gi the strength, gi the bravery ma wa continue go ka wadhi godo e lwenjni. Erokamano ahinya. Ka watieko to mana wach ni mogik ahinya ne wakeini, ne joma mine, ne rowere mana kaka lwenyni pod medo gore kidwaro lokruok makare, kidwaro mondo ngima ma bende oidho pacho kendie oduok piny. Wach ni mogik. Wachno mogik en ni kaka mine gi kaka oganda I urge all of us ni wa continue. Ok en lweny mayot, but ka wariwore kanyakla to wago lweny ni wabro nyale mondo wakony future generations mabiro mag nyithiwa. Ma kwa kwatimo sani to bro inyo nyaka nyithiwa mabiro mbele. Koro miyo wachung' motegno, wamed bedo kanyakla mondo wakony wachni kasa pod chon. Kasa pod ntie monyalo konye godo. Erokamano ahinya Donfin Achieng' Mreri, mano jaked ne ratich oganda ka intiere kaunti ma Kisumu. E tok mabende wabedo godo mana kaka wacho kaka rowere en ni lweny pod dhi nyime to en ng'anyo no mabende osebedo kutime mamuol ka jiw mabende pod imed jiw mondo udhi kode nyime kamano obeda beda mamuol kinde duto. Erokamano maduong' mar loso kodwa e chenro ni mar mine wacho odhiambo ma kawuono. Ka bende gikanyo bende wadhi godo e yweyo. Waboduogo koda weche mamoko bang' kinde machuok. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore.
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Hera biro nyagore gi pek maduong' moloyo. Ela ni otuchewi makataka wuoyo kodi to kiwinje. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. You make me the happiest man today. Mana sama ne giparo ni weche ne ok dhi bedo matek ahinya. He is my brother. What will people say? Forget about it. Nyego nyalo miyo ng'ato donje tim marach. Wach nigi ela. Amado. Nikech weche mag hera, yiero ma watimo nigi pek mamage. Ang'o osetimore marach? Kit. Mara ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo. Kamiti mar Buch Senate mochung'ne rango omenda jopiny mano Public Accounts Committee koni gichano chuogo chik mabiro geng'o ne counties mantiere koda gope mang'eny marem yudo pok mar omwom kawuok kuom piny owacho. Gikoni maendi en bang' yango ni moko kuom counties onge koda chenro moyedhe mag temo chulo gope mibandhogi, gino mamiyo gope magintiere godo medore higa ka higa. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jaga budget mapacho ka Laktar Margaret Nyakango koni nonro manyocha gitimo yango ni counties mapacho ka ibandho gope maromo shillings bilion 152.37 e thuolo mar dweche 9 mar hiko mwom ma wantie sani. Kani oloso e nyim kamati mar od bura mar Senate mochung'ne weche mag omenda jopiny, okoni ma timore ni mar moko kuom counties poko keto chenro makare mar chulo gope to chutho mago manyocha gisumo e telo mokwongo. En gino momiyo kamatino koro chano chugo chik mabiro mono counties go yudo pok mar omenda kuwuok e lwet piny owacho mamalo nyaka chieng' giket chenro malong'o mag chulo gope go. Nairobi City County accounted for 70% of the pending bills, holding 106.59 billion in pending bills. We had a few other counties with high pending bills, and these are Kiambu that had 5.66 billion, Mombasa at 3.91 billion, Machakos at 2.9, Wajir at 2.18, and Busia at 2.08 billion. You recall when Ukuri Yatani was a CS for Treasury, he recommended the stoppage of funds to a number of counties for failing to pay pending bills. We shall revisit that conversation so that we highlight the counties that have had persistent breaches in financial management, counties with the biggest stock of pending bills, and we recommend that transfers to those counties be stopped
until a recovery plan is put in place. Kamati no ne komachielo seyo duol mochung'ne kedo kod weche mag mibadhi e pacho ka EACC kuom deko chwalo moko kuom buche e doho gino magikone miyo weche mag mibadhi medo mana gurore e pacho ka. Kata kamano, duol no mar EACC ne bende oseo bad migawo mar doho e wi deko gi buche makamago magikone ka gisechwalo to onge okang' machielo maginyalo kawo. There's a new trend where those people who are suspects go to court and seek and sometimes obtain conservatory orders, which are issued to suspect to stop any arrest, any investigation, any prosecution, basically to stall any action against that person. That totally hinders the work that we're supposed to do. The Senate has referred 145 matters to the EACC. Out of the 145 matters over the years, very few of them have been investigated and prosecuted successfully. So we need to have a conversation with the DPP. We know that he should not operate under the directions of anybody, but if there are matters of public concern like those, where all agencies have played their role and the DPP is sitting on a file, we need to get answers to that. Eromono ne bende oyangore ni moko kuom counties tiyo gi omwom mathoth moheo mago michiwo negi kod piny owacho ka moko kuomgi bende rocho chike mag chiwo orage miyudo ni gimiyore gin giwegi. We observed over expenditures in Machakos County where there was the 103.6%. Meru had 104.9%. What that means is that they are eating the fruits from the tree. They do not bank the funds and then requisition as required by the law. Those people who are serving within the county take tenders to supply goods and services to the county, either directly through their proxies or family members. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migawo ma weche tudruok Elido Walo yango ni romo magidhi bago e alwora ma Nyanza ma dongruok en mano mabiro konye dino fuok mosebedo ka thiro dongruok e alwora ma Kaluo kaluwore gi paro mosebedo ka gisumo kuom jokanyo mag sectors mopogore opogore motelo ne romo maduong' ma bende biro bedo e juma manyien. Magi nowacho seche mano romo kod jokanyo sector ma somo, romo ma bende noyore kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ma bende oyango ni gin kod lek mar neno ni gitieko midhiero mosebedo ka digo yore somo ahinya to somo ma CBC kachop higa gana 2030. There have been many of these kind of events to give us a narration of what's all about. We all know the development challenges of this region, and we all, in our own wisdoms, have got an idea or two to contribute towards what we need to do to alleviate the challenges facing Nyanza as a region. So this time round, we are determined to go the full haul by ensuring that even subsequent to the International Investment Conference, we are going to set up a secretariat that will help us follow up implementation of the proposals, the programs, the partnerships that shall have been entered into at the conference, and also monitor, evaluate, and report on the implementation status. There are policy documents now which are informing us what we have to do as a country as we move forward. And in particular, we have Vision 2030. What is Vision 2030 all about? Yes, making Kenya a middle-income country, making Kenya an industrialized country where there is an improved quality of life, where we live and stay in a safe and a clean environment.
Wadonje pau tuke kuma klab ma Kajiado FC, Gusii FC kod Silibwet FC duto nie okang' mar dok e lig ma division mokwongo kanyaka sani gimako thuolo mar 18-19 e chung' mar lig ma piny ma National Super League. E alap ma Ildamat, klab ma Kajiado FC nowuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Luanda Villa. Gideon Munala nomiyo klab mar Luanda Villa gol margi e dakika mar 81 kapok jatugo Jeremy Onyango yueyo pi wang' jo Kajiado FC bang' loyo e dakika 94. Klab mar Gusii FC noloo gol 1-0 gi klab mar Naivas. Unexpected draw juu tuko mahali mbaya. So fate yetu sasa inategemea kwa timu nyingine. Fate ilikuwa kwa mikono yetu, but saizi chances tuna hope tu vitu zitago venye tunataka, but saizi ni kama imetutoka. We thought that after scoring that goal we were going to get the 3 points, but again having traveled so far up to this point, I think that 1 point is also very crucial for us. Klab ma Mara Sugar ejoloche lig ma piny ma National Super League katodok ni tugo pod odong' achiel bang' loyo klab ma Mathare e alap ma Awendo Stadium